joma chuo. Ang'o magoli agola to tiri e ot madichuo wadwe machule rent. Wibe tiyo, wibe konyi. Kata seche moko nitiere be ok dwa wach kata ni joma chuo nyalo bedo maricho. Nikech nitiere mine moko nyalo nyisi ni poko kende iorne rent. To pesa rent no ok ochul rent. Rent kare odak gi dichuo kae to dichuo ma orone rent machielo cha okia. Koro seche moko inyalo laumu joma chuo to joma mine mantiere ga gi makosa. Ing'eni mar nyadendi ni tang' na laumu ng'ama dichuo ni nikech nyadendi ni ne en ng'at mong'ere. Mong'e maber ni Jack Bambu, mato jaod Jack Bambu mabe idendo ni JB. Iwinja maber. Koro ang'o magoli agola idhi e od JB? Ma inbe ibeda beda gi chir moro mabe kende nindo ma piny runi koso kata ka pinyo koru be wi ber mi dong gi law moro miluongo ni birthday suit. Inge birthday suit natural suit mano mi ma natural ma entiere sami gonyo law to ene modong idonge ot madichuo wadu chule rent. Mai wich kot maduong ne joma chuo kendo anto mana kaka abro wacho pile ni shame on you if you are a man of that caliber ma wuok dhie ot madichuo wadgi machule rent. Shame on you big time and big time and big time. Aneno ka osi Erastus obudo wacho ni yawodu genya masiro asemolo Ruiru kae. Erastus kete mana Ruiru kanyo kiki wuogi. Kokech Mwangi Jared wacho ni budho mokue erokamano ahinya mitu nyiere. Nyadendi no be nyoro odwaro dhi ahinya. Mano achaya mahali ya juu. Koro nyadendi to timang'o Erastus? Mano nyiso no chachore. Onge kaka inyalo kawo ng'at ma dichuo ikele odi ma osekendie. In be mora kendi sama dichuo ni be sama donjo kae. Akeni akeno oparo nang'o. Maybe kata Sheila nonge kata ni ngeni kaka ni chuore onge. Chuore maybe uonde kata ne be kamoro kata no be loka. Maybe ne timo mana maraundi kam. Manyiso ni gini okosebedo mayot, gisebedo ka gitimo gini. Koro mae chienge mar 40. Mar 40. Nikech gimoro dichiel kamae ok apar ka inyalo yudi. Maybe ne gisebedo ka gitimo to nitiere ng'ama nenogi. To maybe nitiere chuo moko ma kinyiso kata shida ni chiegi ni timo kama. Onyalo wacho ni aweriembo ni chiega. Koro maybe ni nyise to koro wacho ni we kawuono gima be nyisa mang'eny ni. We monda ka opatik mara monda ng'iyane. Aparo ndalo mar 40 mano chopone Sheila kanyo. To kata kamano kata kano chopone kamano to an kuma koro alaumu JB gimomiyo podang' ne podamed laumu ng'ama dichuo. Kineno ka ok dhi kare to we. Onge ng'ama nonyuol kanie keny. Keny no Jite onyuola kania nono onge ng'ama nie keny. Kenyo yudo ji ama ji oyudo keny. Ji oyudo keny. To ng'ama onyuol gi keny kopadore minyalo wach ni in fact ana wacho ga ni sani gimoro ma ji wacho ni marriage for better for worse cha. Akia ni jopadri onego wil gino. Gini okonego bed for better for worse nikech for better for worse ni ema miyo ji negore. Ema miyo ji negore kabisa nikech koro in koro isenego ng'ato. In gi makose piny ka tin gi makose polo nikech Biblos bondiko ni kik itimri nade kikineki. Koro jawinjo marwa kendo janeno marwa adani miya pachi ne twak mabe sani ringa ahinya e mbui wa kae ndi mbui kumora amora kidonje to social media platform mora amora. Koro nyalo chiwo pachi kata nyiso ni dichuo ni be notimo gima kare. Anto kikora kama kawaida dichuo no kotimo gima ber. Chir mane ma ing'eni kata kin gachaya kineno ni in ruath bed ruath e odi wek dhi bedo ruath e od ng'ato. Ok inyal timori ni in ruath e odi tidwa chaki ting'o ruath ni no itere od ruath moro. To ma dichuo machal nade mok nyal kawo nyadendi to dhi godo kata e town moro kata dhi godo kata e hotel moro. Ma dichuo machal nade. Aparo ni bingi ni chuo masani be ok dwa wachi maybe en kata ojana moro matin ma maybe okoti matek kata maybe Sheila mane okawo bills gedete machulo ne bills kata koro konyise ni bi to onyalo bira bingi ni Sheila timo ne gimoro amora koro onge gi dwol kata koro en obiro mondo en gi kwane maybe onyalo biro kanyo ni omoro Sheila but en gi kwande moro en gi biashache moro en ojachoko ng'ani kobiro to dhi gi gimoro ma fine kata cha. Koro ji osewuoyo dhano osewuoyo mang'eny
Wantiere gi Owino Senior wacho niya, ji onego luor keny. Ka ok in ready to weri godo. Adier kaito koro kata ka koro nawacho ni an joma chwo ema neno ka koro ok mora, to kata nyamera ni manyadendi wadwa jaber jaula ni bende otimo gimarach. Dichuo kata kichayo, dichuo kata ka kojogi to luor keny ni, kendo luor odi, kendo iwacho ni luor gimiluongo ni matrimonial bed mari. Okinyal tingo dichuo moro ikelo e kitanda ni misebet. Mokuongo maning'e ni kijokona gi wakaendi en chira. En chira kendo en wach ma mikuro, kendo en wach ma jodongo ok nyal yie godo kata matin. Oduor Peter wacho niya, mano wang' teko kendo tim marach kabisa. Ok ang'eyo ni korikono to ji wacho nang'o nyathi nyakach. Wan nyadendi Emilia oko. Nyadendi Emilia oko wacho ni mon manie keny to pod dhi mielo angla kang'o. Onego bed ni ong'iyo chik mar keny. Kosekawi to bed ng'ama osekendi dichiel. Koro ng'ama osekendi to ok mielo angla. Koro dhi mielo angla ema okelo kasoro gi te. Mane gima ne ji Emily aoko temo wacho Vivian Vi wacho kai maber niya, kanyo to nyakono notimo richo lakini nek to da. Richo to timo but nek mon negeno to konego be ni nega. Nikech an aneno ni kiyudo ka ng'ato otimo gimoro ma kwero kamano, to donge koro wene ng'ano manyiso ni ing'eni oseyiero ng'ano moloyi. Ni kitambo iken ng'ama dichuo machiele kitanda ng'at miluongo ni jaodi. Mano nitiere achaya moro. Makata maybe ong'e ni kata kang' okelo to onge gima inyalo time. Wan gi Mondi Mark wacho kanyo ni kitanda chuori titere dichuo nang'o. Bir pap itieko mane pap. I can't judge but respect and discipline ber a marriage. Kokech Mwangi Jared medo jiwo mana niya, it's painful but people should learn. If marriage doesn't work, walk out. Exactly. Ing'e nyathi jokona gi an gima neno mbele kae ndi aneno mana ka ji biro bet contract. Mar keny ni aneno mana ka gima obro bet contract. Koro ine ma sign kodi ni wabede contract mar igni 2. To mar igni 2 ne mabe pod. Ko yudo ka igni 2 ng'eni pod tin malich. Ko yudo ka era cha pod nitie. To what a new contract. What a new contract. Nikech nasenyisi ni for better for worse ni ento nego wile makata chieng' moro ka poni aneno sipna moro mere wota bro nyise ni kiki yie for better for worse ni dhi tweyi. Itwani for better for worse no nego be ni igolo. For better for worse no igolo oko nikech samose gole oko to ing'eni weche dhi bedo maber makata ka kiny jabathi otimo gima rach kendo gima ok ber titimri nade to nego bed mana ni iwuok iwe. Anto okaneg ng'ato mani luongo ni osiepa Erastus Ogudo wacho ni anto okaneg ng'ato nikech nyadendi awei kawuono to anyombo godhiambo. Erastus kanyo be kuma imbe idhigo marach nikech mon to ng'eny lakini madak to tin. To dangi we ng'ato. Koro ini dwa wecho pile godiochieng' tinyombo godhiambo. Osiepa bla ichijaga. Mano kidwa kwan ni monde. To iyudo ka king'iyo gima masani betha gi ngima machon kaka joma chon nodak. Chon ineno ka ji noherore kacha makata weche nek ma sani yudoregi. Mara oneg ng'ato, iyudo ka nek ng'eny. Joma chon ne nyalo dak kacha kata gik matimore sani gi ne onge. Koro wakia kuma piny ochomo. Ing'eni chon nyathi nyaka wacho ni joma nie keny kende minego. Osebedo nyaka girlfriend. Koro gini ni kamoro amora. Koro gima waneno ka inego nyaka jok mantiere, iyudo ka nitiere nyadendi mantiere e skul kacha cha mbalariany. To seche moko nen kata gi jalno ma oluongo ni osiepne. To giwinjore ni ka gitieko to gikawre. Koro bang' tieko ka paro lokore. Ma yudo ka be ka ng'ato fwenyo kamano to biro to nek sani ni kamoro amora. An kendo e wachno gima nyalo medo wacho mae to ka wach kata na wuoyo gi joma chuo kata joma mine ata wuoyo gi ji te. Yes. Ukiachiwa achika. Ukiachwa achika. Ka ng'ato biro ne bedo to nyisi ni anto aneno ka aol gi ng'iyo ni
we mayom. To kata kichako chich ineno ka yawa ok en kaka ne wan ga pile. Ang'o ma moni go badi piny tiwe mayom? Kwani ng'ani nonyuoli go? Nuwangu gi welding. Anyombo nyaka arom kod janeko. Ai, jachien. Wuod siae. Ananeno ni koweyi to iye. Iluongo ni form ni kuoga na kurudi kwa soko. Koro donje baf, kaw shower moro mang'ich, shower moro mamit. Tidoga doge chiro ibro mayudo. Ting'eni sami nego ng'ato, nyathi jokonagi nek inyalo paro ni neko kawuono. Yes, ibro dhi e jela seche moko uwuok e familia moro mabet tek bas idhi kauni bond. Idhi wuok. But gima wiki kwil godo ni gimine ni pidho no nyaka tieng' ni mar 4. Chieng' moro inbe. Nyaka chieng' moro ni neka inbe otime kothi. Kata nyaka chieng' moro ne kotimne nyathini moro kata otimne watni moro machiegni kata in chieng' ne timni. Koro wek dwaro mondo ichul gima ne oko gimok mit kichulo, yani gima kech sama ichulo. Kineno ka nyadendi chako chiji ahinya to weri kode. An mane gima nanyalo wacho JB dinebe nikech an ga dira ni nitiere weche moko ma JB no sebet ka winjo kuom nyadendi Wangeshi ni. An ga dieri kabisa ni nitiere weche. Gima bende wachore kanyo mbele ni jogi no erore ma kata king'iyo social media kanyo. Iyudo ka kata jawa makoro jiwuoyeni ni iyudo ka gidhi mielo inda to gina kanyakla. Kamora mora mane jogi ne wuotho kamora mora. Koro kuma ne jachiende ni oae ma chop kuma ochuoe nyadendi nigi pala monegi nyathi ema pod ji ok yani nikech kata king'iyo picha gi e social media kacha kumora mora mane gidhiye ne gin mana ji ariyo kama. Koro kuma ne jachiende ni owuok ok wang'eyo. Ing'eni nyathi jokonagi iwacho ga ni kind ji ariyo sami neno ka keny dhi marach kata inang' iwuoto jomong'eyo gima timore ma iye gin mana ji ariyo. Gin mana ji ariyo ma. Aya to kizungu be wacho ni all that glitters is never gold. Tineno social media kaendi kik wuondi janeno mara. Kik wuondi ni ng'ato post gik moko ni kawuono en gi ng'ani ni gihero. Mano tima mondo yud likes mang'eny mondo imed ere. Mondo follow. Kinyalo lokori aloka olwenda nikech olwenda rire kabisa. Kinyalo lokori aloka olwenda moro matin tidhi e ot ine kaka jogi odak. Ing'eni piny nyalo buogi miwach ni to magi be joma neno e social media kacha ka sungore. Nikech ok inyal nyisa ing'eni nek chakore ga gi chuny. Iwacho cha ni chieng' moro abro nege. Akata seche moko sebet konyiso nyadendi ni in siku yenye nitakupata nitakunyonga. Koro gini erena gima emenyisi ni en lweny ma ji ariyo gi ong'eyo maber kendo ne gisebet ka ging'eyo kaka weche ne dhi. Nikech gimoro ing'eni kiyudo chieng' mokwongo to nyaka obuogi. Aparo ni nobuogo. Nyaka buogi ma kata lweti maditing' godo gimoro ok inyal yudo. Koro en mana ni en gima lit, anto koro no lit na inya nikech kawuono ema ne wa celebrate joma miyo. To en very unfortunate ni a celebrate joma mine tayudo nyaka tho mar ng'ato. To ng'ato bondiko ni wonderful, continue with the same spirit JB. Yawa Charles Odhiambo itimori manade ni. Koro dhi gi the same spirit to chako neg moro. Remy Felix wacho ni that was the best revenge ever, but lesson learned. A lesson ok bed learned ma ok case mokwongo timre kaendi donge to mokwongo osega timre mang'eny kabisa. Koro lesson mabedo learned tonge en mana ni kineno kok dhi, kineno kok wuogi to werigo. An mane gima danyis joneno marwa nyathi nyaka choka ng'eni in nyis joneno marwa. Wan gi Abdul wacho kanyo ni obadho mon machodo. An to asomo mana comments kaka dhi nikech an to ang'eni jaoda ni kare. Onge wach ruoth chieng' ne telni ken kare to onge wach. Gimatin rest in peace Nyarugwasi, but chode onge ohala. That is very true. Chode to onge go ohala nikech an gima kenda wacho ga nyathi nyakach ineno ng'ama dwa biro ni sama ine odini ng'ani oeri mana nikech nitiere dichwo wadgi moro mokawo ting'ni maseche moko oseluoki maler. Chwo matinde
chuo matinde oluoro garama. Koro emomiyo thoth chuo sero mon manie utegi. An mane kaka neno. Nikech ng'eni ng'ama nitiere e ode. Ng'ama nie ode dongo riti malich dichunge maber ni achenjo ne wardrobe, aloso ne wiye, koke, aloso ne koke tatimang'. Chuo matindi ok dwa tiyo matek, gidwa ni mon pidhogi. An pok chakre ndalo Adamu na Hawa pok naneno dichuo manobet piny ni dhako pidho. Koro kin dichuo mobet piny ni ng'iyo chi wadu, a big shame on you sani. To wan ok wabi yie mondo imed tieko nyidendi kae. Ine ma wabro biro chieng'o to wabro manyo piny ni ang'o midwaro e chi ng'ato. Ng'amo kaka wachiege mo machulo ne dhako rent pesa moro malich morito dhako ni in ma ng'ama ineno ni dwa dhiri. Then idhi gi weche moko mambiriamo ni abuju amami to kata in ko miya mami no kidagodo higni 2 to kibigolo kata mana mami 3 months 3 months oseyogi ineno kata buju kata nyadendi ne mokibiluoke tidhi yudo madichuo wadu oseloto ni mimbi ng'ame dhogni buju toto nyadendi mano wach ma wadagi wololo awacho ni jaode ni kare biro buoge kendo biro buoge kabisa. An mano wach madagi tiatia matek in be yuda mari mondo iloki yawa nyathi nyaka Erastus Obudo wacho kanyo ni weuru ketho nying jachien. Opamo en mana opamo. Jachien kik wamed kuma jachien onge. Jachien be jarire Erastus. Jachien mineno ni seche moko jarire malich. Nyadendi ni seche moko ne mama mowar to popa ka jachien in form of dichuo. Obukre buku bire ode kende. Ati dichuo no bukore bure ode. Dichuo kanyal bire kata sani e wach ni ng'ato wuoyo koda kanyiso ni nitie chuo moko moluor ma kata nyayudo ni nyako dak kende to nyiso ni odi kanyo kati dak kendi to kanyal biro waluor. Mano percentage marom nade sani maliche piny masani 2% kende wadongi percentage zadi chuo gi no toche oko ka bro muomo makoki ng'ama dichuo chal gi jachien igoga mana gi uwi nyawawa ingeni kida no wuogi tigore madebe. Koro chuo gine gida jochiende mawuotho gi tende gi ari igone mau obro biro moko churindo mobro keto badine mondo wuotho kapot wuotho godo kapot to be kokitang bodwa cha kuthunya ka weche ni mondo riembi na dichuo mondo yud kako maki. Koro an mane momiyo poda wacho ni ng'ama dichuo mok dwa tiyo matin madwa rito mar dichuo wadgi mano wadagi gima dhi e yueyo moro matin janeno marwa kik idhi mabor kwa duogo to wadhi mbele gi twak. Yeah. Siri Magdak kod Steve James Nyakwar Nyaronyi Wan. Kara kendo kilwa jochiende nyalo ringo to kendo kilwa jochiende nyalo ringo Sida gani inafanya mwanaume lala kwa ba Sida gani inafanya mwanaume lala kwa ba ana kesha kwa ba ana kula kwa ba ana hota kwa ba ana disi kwa ba ayuwa kosawe ayuwa kosawe Kara usipe mane wondaga Baby usipe mane madaga Kara jochende mane lalaga Baby jochende mane kwalaga Usipe mane wondaga Baby usipe mane madaga Kara jochende mane lalaga Baby jochende mane kwalaga
wangano dinre kaneno gasi katia yeto pesa rumote wangano dinre kanungo sepegaya yeto kongo rumote wangano dinre kaneno gasi katia yeto pesa rumote wangano dinre kanungo sepegaya yeto kongo rumote Karase chemiko soda fosi penyalo nyongo Karakendo kilwa chene nyalo ringo Tokendo kipodo ground nyalo bedo very different Sidagani nafanya mwanaume lala kwa ba Sidagani nafanya mwanaume lala kwa ba Ana kesa kwa ba ana kula kwa ba ana ota kwa ba ana disi kwa ba to amana koso inoki kosona amana la inoki luara amana chwenyo inoki chwanya amana mes inoki mesa to amana koso inoki kosona amana lua baby inoki luara amana chwenyo inoki chwanya amana mes inoki mesa inoki mesa sidagani nafanya mwanaume ana lala kwa ba sidagani nafanya mwanaume ana lala kwa ba ana kesa kwa ba ana lala kwa ba ana kula kwa ba ana ota kwa ba ana disi kwa ba ana lala kwa ba ana ota kwa ba kesa kwa ba Chende uonda kenda dong misumba Chende kwala kenda dong muuni Atoto wea kenda dong kakuyo Chende uonda kenda dong misumba Chende kwala kenda dong muuni Atoto wea kenda dong kakuyo Tina gimidwaro Ya tina gimidwaro Kiero tichuara Anka Kiero titue Kiero timaka Kikier moniwe Kikier moniwe Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Machiegni kendo janeno marwa waseya e yueyo moro matin to mana kaka nwadhi mbele gi twak mar Nek Mar Sheila Wangeshi maja od JB. Aneno ka ji oro ote mang'eny kendo ji wuoyo malit ahinya. Ng'ato wacho ni people should just choose one thing in life, either marriage or goyo pap. May she rest in peace.
to ng'ato bo wacha diera kiamua ni yokendi to kendi kiamua ni jajawa continue ga jawa koro pola tiele miyiero to yawa kae to yiero tek nikech goyo pap ni an aneno ga ni ng'ama dhako be miyo ket maber ma be itimo ne gik moko bok de go pap awacha yweyo janeno mara an no mane kaka neno nikech an kikawa miketa maber kikawa miketa maber mitimo na gik madwaro atokora dwago pap nango dong imiga mora pesa in go kiero ni dong mano kore gima miyo kanyago pap gima nyalo miyago pap nigi koro kaka sani koro bas dong adwa tieko tich donge koro adwaro ni koro adhi e ot koro aneno mana ka nyiri wetega mabe seche moko asuko nyaka moko liedo kanyinya kach kama dwa kadha ka gi nyamburko koro angang ka ruoth kelo na ng'ato manyalo nyisa ni okay I can get you Benz moro kende nyalo get ni Benz koro idwa nyisa ni awe kikadhi ayud Benz ana wuotho tagetiera kwani ana mano nyuola ni wuoth wuondo wadu oka wuondo wadu nyathi nyakach kiketa maber taromo koro nyiuni nyaka mtoka kositema wacho na bingeni mtoka sani osebet kaka nini basic need sani mtoko ken luxury sani mtoko osedonje basic need nyathi nyakach koro nyaka nyiuni nyaka mtoka bige tich an kinyola mtoka mabiro ge tich ti keta maber to koro koko nyiuni oketi maber to konyiuni mtoka to koro idhi chwado pap oko ka dong koro kanyo to kachwad pap en mana ni saito ema nyalo kwala matin pap to kachwadi to saito ni ema nyalo kwala mana matin lakini janeno mara ka isedhi e odi midak bingeni ka pok iwuok mondo idhi chak dagi ng'ato to nego bed ni ng'e ng'ani ing'e maber gimo nyalo timo gi gimo konya timo king'e ni ngima midwaro konya mi wek dak werigo kikidagi to kiseyie maber miwacho ni anto akawi kaka in ni to yie irit dak be tinde wase iko joma weche era tieko wase iko ji mang'eny ma yani seche moko kwano nyalo mana bet malit janeno mara koro wasai anto gima pod awacho maduong' ni kineno koko dhi maber kaka ni paro to werigo wuogo kanyo wuogi nikech ok owangi gi weling nikech na wacho ni kata padi adwa chako nyiso ni gimoro ma giketo wagodo ni singori ok ne kata joma ntiere kende maybe in gi girlfriend kamoro in gi boyfriend kamoro tineno ka winjruok onge wewe ati chak manyien nikech kiyudo kata sani boyfriend gi girlfriend be negore koro gigi gidhi adhiya manyiso ni koro piny omer kadhi kendo piny omer kaduogo kik wacham time mar news nikech weche mar adimba moko onego onyis jokonagi kaka piny chalo gi kaka sani kaka kod lwasi dhi taneno ka gima wasekawo gimoro dakika 10 mar jo news koro an wach mogik madamed wacho pod anuoyo kineno ka ok dhi maber wachana nayo haka uthulo mar duoko erokamano ne jo chunyona gi TV teta kamoro amora ma gintiere kuom kawo thuolo margi mar winjo twakwa ma gik matimore adier en gima lit to an gima nyalo nyiso jok ma winjowa kata joma nenowa sani kineno ka ok dhi maber kata ka in gi shida moro to ichaka chaka chon kata ponono ni ndiyo inyalo nyiso ng'ato stochi kachacha kata to ng'ato nyanyisi ni beda kiki bedi decision en mari inyalo wuok kanyo tidhi ichako manyien tiero ke gorruok piny inyalo gori piny tichaki chunga onge wach mane taye chenro mar budho makare kochakre saa 8 nyaka koro sani wamolo saa 10 ne an Betha Achieng' nyathi Kajulu kanyi mon dot moro ni kokelo Dalo ma yiko nyathi nyaka nyadeng' opanga oriti masani tomorrow next time same time same place Monday kawuono weekend manyiso gi form mo miyo Do you have a special event coming up? Let YouFriends Events take care of it. Weddings, corporate, funerals, anniversaries and parties. We create instantaneous venues.
No event is too big or too small. We provide events management, tenting decor, floral arrangement, catering, hiring of utensils and executive mobile toilets. Ask for our white dome tents. Call today to schedule your free consultation and site evaluation. Youth Runs Events is your one-stop shop for your success is our business. Mani loving any punjo tek, erai ma punje. Mani erai any chikotek, erai ma chike. Ngamani loving any punjo betek, erai ma punje. Ngadira love yero kende. Oyero toto jaber. Hai kwara mongi man Fredi Jakadongo Madisco. Ar chunyo nagi TV, aero neno chunyo nagi TV adundo joluo. Nikech mae e kama jothumbe te, mae od jongoma, mae kama promote jothumbe, mae kama wayude puonj makare, mae kama wawinje thumbe wa manyasani gi manyachon. Manaka med ero chenro mar chunyo nagi TV, kete mane chunyo nagi TV adundo joluo. Wan kanyakla. Joka nyanam, ma en chuny onagi TV. Kama joluo chokore adundo. Ma en Nyakusa Nyamama Nyamaro, the only Dudu queen existing. Watiyo tije kaka mag campaigning for girl child education, campaigning against gender-based violence, togi mamoko. To magi duto, iyudo mane chuny onagi TV. Chuny onagi TV, adundo joluo. Warwako ujo kanyanam duto. Chuny onagi TV, adundo jaluo. Akwe ujo kanyana monde ujoin wa monde wa support Onagi TV. This is our new thing coming in the estate or in the county. So please join us to support our friends who we have worked with them for long. Joka nyanam, my Indian Bernardo Gucci or Benbo. And man Musa Juma Ovela, to Novela Ndalu man I invite into the States in Allentown, Pennsylvania. Go Musa Manuel Okinyo ko wachoni adonjo peni joyos no wakadira oguche jana kat ngamalongo sana bende omini eji festa gitambo bende Tom Juma magusiepe Musa Madongo mage mani okele US Onagi TV egiwa masani mwadu wa promote kojo tulwa te donjuru wa Onagi TV ubo winjo ngolo mag yowa mag Musa Juma mag everybody ma play wa Eilulan Onagi TV adundo jaluo sani koro adundo wakai ndiye mamondo wa ritre Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV, adundo jaluo. Welcome to the Bowls Resort Kisumu. We offer accommodations, restaurant and bar services, African dishes with other cuisine, conference halls, lounge, children's playground, ample parking area. Come and have a taste of our delightful garden with a serene environment and a spectacular view of Lake Victoria and its shores. We are located along Abuson Road, Riyadh, SOS Village Road, off Kisumu Busia Road, opposite Kisumu International Airport, Kisumu, Kenya. You can find us on Facebook at the Bowls Plus Resort. Email us at reservation@thebowlsplusresort.com. Contact us on 0724-835912 or visit our website at www.thebowlsplusresort.com. The Bowls Plus Resort, serenity and bliss. Welcome to the Bowls Resort Kisumu. We offer accommodations, restaurant and bar services, African dishes with other cuisine, conference halls, lounge, children's playground, ample parking area. Come and have a taste of our delightful garden with a serene environment and a spectacular view of Lake Victoria and its shores. We are located along Abuson Road, Riyadh, SOS Village Road, off Kisumu Busia Road, opposite Kisumu International Airport, Kisumu, Kenya.
You can find us on Facebook at the Balls Plus Resort. Email us at reservation@theballsplaceresort.com. Contact us on 0724-835912 or visit our website at www.theballsplaceresort.com. The Balls Place Resort, serenity and bliss. Ineno chuny onagi TV. Chuny onagi TV. Adundo Jaluo. Do you have a special event coming up? Let Friends Events take care of it. Weddings, corporate, funerals, anniversaries and parties. We create instantaneous venues. No event is too big or too small. We provide events management, tenting decor, floral arrangement, catering, hiring of utensils and executive mobile toilets. Ask for our white dome tents. Call today to schedule your free consultation and site evaluation. France Events is your one-stop shop for your success is our business. Mani loving any punjo tek, eraima punje. Mani eraing any chikotek, eraima chike. Ngamani loving any punjo betek, eraima punje. Gadira love yero kende. Oyero toto jaber. Hai yukwara mongi man Freddy Jakadongo Madisco. Ar chunyo nagi TV, aero neno chunyo nagi TV adundo joluo. Nikech mae e kama jothumbe te, mae od jongoma, mae kama promote jothumbe, mae kama wayude puonj makare, mae kama wawinje thumbe wa manyasani gi manyachon. Mana ka med ero chenro mar chunyo nagi TV, kete mane chunyo nagi TV adundo joluo. Wan kanyakla. Joka nyanam, ma en chuny onagi TV. Kama joluo chokore adundo. Ma en nyakusa nyamama nyamaro. The only Dudu queen existing. Watiyo tije kaka mag campaigning for girl child education, campaigning against gender-based violence, togi mamoko. To magi duto, iyudo mane chuny onagi TV. Chuny onagi TV, adundo joluo. Warwako ujo kanyanam duto. Chuny onagi TV, adundo jaluo. Akwe ujo kanyana monde, ujoin wa monde wa support Onagi TV. This is our new thing coming in the estate or in the county. So please join us to support our friends who we have worked with them for long. Joka nyanam, my GN Bernardo Guche or Benbo. And man Musa Juma Ovela. To Novela Ndalo man I invite into the States in Allentown, Pennsylvania. Ko Musa Manuel Okinyo ko wachoni adonjo peni US no wakadira oguche jana kat ngamalongo sana bende omini eji festa gitambo bende Tom Juma bagusiepe Musa Madongo mage mani okele US Onagi TV egiwa masani mwadu wa promote ko jo tuwa te donjuru wa Onagi TV ubo winjo ngolo mag yowa mag Musa Juma mag everybody ma play wa Eilulan Onagi TV adundo jaluo sani koro adundo wakai ndiye mamondo wa ritre Ineno chuny onagi TV. Chuny onagi TV. Adundo jaluo. Welcome to the Bowls Resort Kisumu. We offer accommodations, restaurant and bar services, African dishes with other cuisine, conference halls, lounge, children's playground, ample parking area. Come and have a taste of our delightful garden with a serene environment and a spectacular view of Lake Victoria and its shores. We are located along Abuson Road, Riyadh, SOS Village Road, off Kisumu Busia Road, opposite Kisumu International Airport, Kisumu, Kenya. You can find us on Facebook at the Balls Plus Resort.
Email us at reservation@thebossplaceresort.com. Contact us on 0724-835912 or visit our website at www.thebossplaceresort.com. The Boss Place Resort, serenity and bliss. Welcome to the Bowls Resort Kisumu. We offer accommodations, restaurant and bar services, African dishes with other cuisine, conference halls, lounge, children's playground, ample parking area. Come and have a taste of our delightful garden with a serene environment and a spectacular view of Lake Victoria and its shores. We are located along Abuson Road, Riyadh, SOS Village Road, off Kisumu Busia Road, opposite Kisumu International Airport, Kisumu, Kenya. You can find us on Facebook at the Balls Plus Resort. Email us at reservation@thebossplaceresort.com. Contact us on 0724-835912 or visit our website at www.thebossplaceresort.com. The Boss Place Resort, serenity and bliss.